Machiegni Nonro mar Oboke okinyi masani an ka ndi Oboke adek Oboke go Kogen the Star the Daily Nation kod Oboke mar Standard. Achako go Oboke mar Standard kawuono kod mondo mi alo mochi mantiere iye wach mantie kanyo maduong' ahinya na koro keti en ni what awaits next president despite promises by presidential candidates to reduce borrowing and cost of living. It's becoming clear the next administration will face difficulties in raising money and would further raise the debt ceiling that senators yesterday pushed to 10 trillion. Senators nyokadho ni koro Kenya nyalo holo nyaka trillion apar mano endo wechigwe komage mag dongruok. Koro penjo niya, ng'ama donjo kaka jatend piny owacho manyien, gik modwa mondo mi otim en gigo kuma koro rite achiel kachiel gima onego ni koro itimo. Wach malich ahinya kanyendo wacho ni koro it's end of an era for opaque government. So ni koro Uhuru Kenyatta ochako ginendo makoro ne en yore kuma ginyalony manyasani mag timo gigo koma bende gin yore mag piny owacho. Nitiere gimoro kaendi masani kore iuso iluongo ni teaser gun. Teaser gun, stun gun torches sold openly amid fears owners do not have permits. Mae wach mantiere kaendi, nitiere bunde moro iluongo ni teaser gun. Ok en bunde magina to en mana mitiyo godo chalo torch. Kitiyo kode ni kigo kode ng'ato to nyalo kata hinyo ng'ato ma ng'ato bagni koro itiyo kode. Wacho ni the dangerous electroshock weapons are hawked openly on city streets, especially during traffic jams. Police spokesman said that the sub-county and station commanders will launch a crackdown to arrest the sellers. Mane wachimentire kanyo endo sani koro pani uso teaser gun kata nitie kode ngine ko sani ndikoro imanyo kod obila ma ni moko ne beni bedo godo ko onge kod permit mar bedo kode nyako bila mi mano endo yie matiyo kode. Will fix economy and boost security, Raila tells Isiolo. Raila nyen tego kuma gi Isiolo kwa chini koro gibo tiyo matek mondo mi koro giket magweko magina rita kwe maber kanyakla gi bende jiwo uchumi ma piny Kenya. Sonko nyota amni koro kunyali chungi penye koro what next for Sonko after IBC blocks him from governor race. Mane wachimantire IBC gave Wiper 72 hours to name a replacement for Sonko in Mombasa governor race. His lawyers voted to move to the Supreme Court to ensure his name is on the ballot. Mane wachimasa nikoro nitiere Sonko unye watam tokata kama nendo no nyeso Wiper mondo Wiper ogol mano endo ng'ato ndala dek mabiro mondo mi ng'ano endo odhi ochung' kaka mano endo gwenge mag Mombasa. Karua says Azimio seeking to fill the one candidate per seat. Mane wach makoro nitiere kaendi ni Azimio dwa mondo mi koro gichung' ng'ato achiel mano ende kom ka kom mano e wach mantiere kanyo. Kama dhi nyime wach machielo mantiere kanyo ndo nakakota ng'oketi kaendi mane koro the polls show Sakaja is preferred candidate in city governor race. Nikoro Sakaja emantiere malo ka ipime kodi gade kuma jomalo mondo miyote mrenadi obede governor ma Nairobi. Jojo Ojakoya nitiere gi 18%, Ruto nitiere gi 25%. Ojakoya chikini mana chopo Ruto Nairobi kaendi popularity. Odinga Moyo Mbogi ka nitiere kod 50%. Mane ler mantiere kanyo endo achiel kachiel. In the Senate race, ODM Secretary General Edwin Sifuna is preferred by a third of city's voters. On presidential poll, Raila Odinga would beat Deputy President William Ruto if elections were held today in Nairobi. Manone en notime kwa tifa, en onagi mana timbe Nairobi kaendi kende. Kama vi, nime, pajo somo bijondiko. Ano kakoro gintiere kaendi. Meno wache maneno kanyo ndo kane matanga medi achini mana lumo kama makoro gen reponde ko mag Nonro koro Nonro kunyiso gigo mag setimo e devolution nyaka jane chakre inyalo ng'iyo mana pani tunai temo nyiso jopiny gigo manotimo kaka governor manendo man Nonro. Kawuono niendi safari rally chakre achiel kachiel omiyo jodhi Naivasha odhi bedo mapek
Given the current harsh economic times we are in, sponsorship are few and far in between. Actually, I was not going to drive the full season in 2022, but with KCB Bank now on board, I am very excited to be back in the saddle. Maindi kore safari rally mana wacho ko hando video mangenya hinya eseche makoro wadhi en endi jumani te nyaka chop weekend en safari rally. Oboke ma the Daily Nation, cash crypto deals and for murders ndio omenda go koma mbui kanyakla gi jengwen motho ngane mi penjo ene wachimdumo ntika india wachirani koro 4 best friends who disappeared mysteriously before their mutilated bodies were found dumped in Kijabe Forest and in Magadi, led lavish lifestyles on questionable sources of wealth. Some had dabbled in crime, but who wanted these young men dead? Jogi osetho young men gikte panibonene Oboke kanyo endo ntie Fredo Bare ntiere kaindi Elijah Omeka ntie Moses Nyechai ta ntiere Frank Obegi ka angeo ka wachimchelo ni Nomo Ugali Sosa as cost of Unga Souls. So nekuro kede ko Ugali Sosa kai ntiere kamichi emeoteka. As cost of living continues on an upward trajectory, food sellers are finding new ways of coping with high prices. They have warned their customers not to expect extra serving of ugali, popularly known as sosa. Patrons in food kiosks usually ask for ugali sosa, which is given for free when they realize they have too much stew left on the plate and not enough ugali to go with it. The free servicings are being driven by extinction to the charging of clients by biting maize shortage, which has forced millers to increase the price of flour to levels that most households cannot afford. Koro onge ugali sosa kidhi momino enda mondi cham kedoro ugali moro tinyeo maneler mantie mogo sani koro beche rach koro sani endi buru ok yudre makare omiyo soso dhi malo. Ruto wacho ni I'll deport Chinese traders, Ruto pledges. UDA candidate was addressing traders during meeting in Ngong Race Course, Nairobi. Deport ginadite kiaka kwa bote momana stop Ruto from using state resources, Raila tells electoral agency. Raila nyiso IBC marmondo miyota Ruto wetio kod mwandu go kuma pinyo wacho campaign mage maneler manitiere kanyo endo enoka koro wache. Do men have biological clock? The best age to become a father. Experts recommend that a man is best suited to fatherhood from his late 20s to early 30s. Manegi me wacho kanyo nikedo bedo wuonji itemi chake kar prario kod aboro kaindi nyaka pradek kod abich mano koro yidhi bedo baba maber kiki kadho kanyo endo mondo mi koro ipidh nyithindi makare. Oboke ni mara 13 Karua to Mount Kenya, vote for Raila. I will ensure your interests are taken care of. Martha onyiso jogo komenti Mount Kenya mar mondo megigo ne Raila kura eno wuono obro bedo ni koro ni obro ng'iyo mago yoko wechegi e piny owacho mar Raila. Magi weche masani koro nitiere kanyo. Mae koro en oboke ma parenting inyalo ng'iye kaendi achiel kachiel. Ango matanga kit kaendi matanga medi mana weche mag safari rally gima bende gintiere oboke ni ndima the Daily Nation. Atieko kod oboke ma The Star. The faces in DP Ruto's cabinet. He is expected to unveil team comprising politicians and few technocrats. Has not hinted about choices, but as said, half would be women. Koro jimi panye Ruto nyalo bedo kaendi ginjika ka Paris Tobiko, Charles Keter, David Ndi, Charles Nyechai, Josephat Nanok, Alfred Mutua, Hassan Omar, Salim Mvuria, Justin Muturi, Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua, nage joge ma onyalo tiyo godo kakoro ji dhi nyime. Manyien na chima sasa mose wacho kocha. The Star kanegi wa The Star koro keto kwa ndi manyien mwadwa ni mondo mi wachiu iyo madhi nyime sanini. Paro ni abro weyo gi kanyo endo. Hapa ni ma urowe kanyo endo. But
but Kisumu County watch ama Wichima counties nyaka wachi Kisumu residents protest noisy Airbnb tents mind wenje Airbnb tents sites insecurity. They want to know how a residential was turned into a commercial premises. Mane machima korogedo mudo mingi. Residents of Kisumu, residents of National Housing Apartments in Shaurimoyo, Kisumu want the government to eliminate Airbnb business in the estate over noisy and noise and insecurity. They say the Airbnb units in the estates are exposing them to security threats, noisy disturbances from clients visiting the premises. There are more than 200 housing units in the estates. Magiki Shaurimoyo Kisumu tikono kosa nigoro jolo kwani makoro gine Airbnb mga bende oken gino ndo manikare. Rudi gani do mondo mi Chelsea olo Liverpool. Ngewach Rudiga nanya kanelo wa kure ko winji maber magi weche montie godo en lo mo Oboke kawuono erokamano masani.